mama wako pale. Ramogi Ywaruok kinde ni nyaka bedni sewinje kamoro miluongo ni China Square mantiere boma ma Nairobi. Ponono ni pokiwinje, China Square en kar ohala mar jo China moyaw manyien e kar timo ohala ma mbalariany ma Kenyatta mong'ere kaka Unicity Mall. Kar ohala mar Unicity noyangi dwe mar 2 higa ma 2016. Higni 7 nyaka ne yange okosebedo kotimo maber, kata kamano biro ma China Square koro nenore ni ochiero ohala no kendo yawa luora mare. Ripota maro Simfros Okinda nolimo kar ohala no kendo miyowa report machalo kod ma. Tok winjo China Square ne wakawo wuoth achiel kachiel mochomo kar ohala no mondo wane gima dhi mbele. Wachopo e kar Sao Nyango. Chenro kikore e genga paya maduong' mar Thika. Geche opong' thich kamoko koriketo e genga paya. Apiko oikore oko mating'o jowuoth kamire mar oganda mopogore opogore donjo kawuok e kar ohala mar Unicity. Mar dwaro ng'eyo waloso gimoko kuom joma ne donjo e chiro ni gima kelogi e kar ohala ni. Ana biro manyo decorations make ot. Last week na joni bei ber but nini asebedo ka joni gimedo matin. Kora bira neno what it is kanyalo enter within my budget nini. Tabro kwanya chela rio. China Square winjo nitie gik mang'eny mabecho kora neno manane abiane alafu ka anyalo save a few coins here and there, then what better place to be than China Square. China Square oting'o mwandu mathoth kowuok e gige dusruok nyaka mwandu mag bero ot. Gige nyithindo mag tugo, carpets, sende, kombe e kind mwandu mamoko. Thoth mwandu gi iuse nengo mapiny ne nengo mag thoth dukni madongo e pacho ka. Ataro mar kako sebedo ka liekore jogo mosechuo wang'gi pako ber mar ohala ni magiwacho ni ochoko mwandu mathoth kamoro achiel kendo uso e nengo moyweyo. Ing'e ng'ato dhi kuma neno ni nyalo konye. Gochumi kama sani kaka tero ji. Kaka ka inyalo do gima beche ni piny eminyiewo. Nikech inyalo dhi ka mtumba beche ni malo moloka. To mai gima nyien. Ana prefer kuma beche nyalo loso e ofuko ni bei. It's not that expensive as people they are claiming. So the prices with other traders there at Nairobi, it's differing with a little bit, of which I would advise to those people who feel hectic to shop from one shop to another. This is a good place for them. Peter Sitati menja ohala mar mwandu mag dusruok to koro yudo chiro mar wholesale machiegni kendo koro onyiewo mwandu China Square kodok uso ne jebo ma Nairobi. Akiza nimekuja hapa napata wameteremsha bei. Kiangalia vitu za Gikomba, vitu za Ludhuli, vitu za Dubois, vitu za mare zote wameleta hapa. So sisi tutauza aje huko. Lakini ukicheki hapa kuna ka box pia. Nimekamu na ujanja nachukua hapa na naenda nauzia huko. Olero ni chironi ni kod berne kod arachne ne jo ohala. Sasa wakiuzia customer wangu huku hapo ileti shangwe. Hata naambia gava ijaribu kuangalia hapo hivyo ipige hawa tax mingi ndio mimi huko niuzie watu huko. Ndio hawa pandishe bei. Jo apiko dhi nyime gi mongo mit mar ohala ma okel gi China Square kagi wacho ni kar ohala no oduoko chien timbe njore mayande thoth e alwora no kaluwore kod rowere mane onge tich. Tusaidia sana, tumeona hata for the last 3 weeks watu wamekuja hapa na wamenunua vitu kwa wingi sana. Tumekuwa na kazi kusema tu kweli, kwa mfano mimi mwenyewe kama familia yangu inafurahia. Na upande mwingine pia kuna vijana ambao hawakuwa na kazi. Tukiingia hata sasa ukiingia huko ndani kwa China Square wameajiri over 100 na zaidi vijana ambao hawakuwa na kazi. Na pia kuna baadhi ya vyombo ama items ambazo ziko bei yake iko more affordable comparing na prices zingine. Maheo igni abirio nyaka ne yange kar uso mar Unicity Mall osebedo ka ojuang ka onge ohala mathoth mosebedo ka dhi nyime. Kata kamano kuom thuolo machuok ma okalo nyaka koro ohala mar China Square ne donj kam mire mar oganda chopo kaeri ok mar nyiepo kende to nyaka mar biro uso ne oganda machopo kam. Ne TV mar Ramogi nyinga